Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kawachaka yanga kod weche manyien odiochieng' makawuono en ni duond bura mar ODM owito kombe ariyo e od bura mamalo bang' doho mamalo wito oko yiero mar Abdikadir Hussein Mohamed kaka jaod bura maladera to koda Harrison Kombe kaka jaod bura mamagarini. Mohamed ne oyudo ombulu maromo 5,939 e yiero mar dwe mar aboro higa mokadho ka oyombo Abdi Kwan Manozeitun manoyudo ombulu 4,863 manomolo e nyim doho mar kwedo duoko makamago. Mohamed osingo kwedo ng'eto mar doho no matimore seche ma odiochieng' manyoro doho ne ong'ado oko yiero mar Harrison Kombe bang' Stanley Kenga manochung' gi UDA kwedo yiero mare manoyango kaka ne opong' kod loko duoko. Fundo boxes mag yiero kachiel kod kuo kapok ne olande kod IEBC kaka jaloch. We also have Migago. BGG is also here with us. Michelle Gura Gendi.